I have a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I have a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to stay. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. Lolo mag Yesu, biuru machiegni sani nikech Teacher Maureen oseikonwa sigana mamit ahinya. Biuru sani, biuru sani, biuru. Wazazi tunawauliza jambo moja leo, mtufundishavyo sio vile muishivyo, kumpenda Mungu, kuwapenda majirani, nanyi wafanya kinyume. Sisi kama watoto twashindwa tufuate lipi? Sisi kama watoto twashindwa tufuate lipi? Wazazi tunawauliza jambo moja leo, mtufundishavyo sio vile muishivyo, kumpenda Mungu, kuwapenda majirani, nanyi wafanya kinyume. Sisi kama watoto twashindwa tufuate lipi? Sisi kama watoto twashindwa tufuate lipi? Yale mfanyayo yana uwezo mkubwa kwetu kutubadilisha kuliko yale mtuambiayo. Tenda wema, muwe mfano kwetu. Tenda wema, nasi tutaiga. Tenda wema, muwe mfano kwetu. Tenda wema, nasi tutaiga. Yale mfanyayo yana uwezo mkubwa kwetu kutubadilisha kuliko yale mtuambiayo. Tenda wema, muwe mfano kwetu. Tenda wema, nasi tutaiga. Tenda wema, muwe mfano kwetu. Tenda wema, nasi
Happy Sabbath. Happy day. Aduoko ne erokamano gokinyi ma kawuono. Wachako waduoko ka wuoyo gi nyithindo matindo. Nyinga en Maureen Awuor Nyaranga. Awuok e kanisa mar Mbotela SDA Church. To dala awuok e kanisa mar Kobare SDA Church. Kawuono adwa wuoyo gi nyithindo. To kapok achako wuoyo gi nyithindo, wabro bero wer matin mar nyithindo mondo mi wachak lemo kasto wawuo gi nyithindo. Werni wero kama: Mor, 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 chunya opongi morne, mor, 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 nikech asewinjo kaka wena richo, wang'a ochomo polo, to chunya mor ahinya kod mor mar Yesu. Ang'eyo ni ka in dala kanyo ting'e wendno tiwere koda. Wadhi lemo. Erokamano Nyasaye kuom miyo odiochieng' ma kawuono. Wadwa wuoyo gi nyithindo matindo. Wakwayi ni mondo mi bed kodwa seche duto. Wakwayi ni mondo mi bed gi nyithindo kata ka giwinjo wachni. Gimoro amora ma gidhi winjo gitime ngimagi e nying Ruoth Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Erokamano. Kawuono wadhi wuoyo gi nyithindo ewi wuoyi matin miluongo ni Onesimus. Onesimus ne odak gi Filimon. To Filimon ne jatich Nyasaye mane nigi gik mang'eny. To wayudo ni kanodak kode to Onesimus ne ok en ng'at ma jadiera. Ne en ng'at ma kawo gik moko ka ok omiye. To mano ne ok ber ne Filimon. Kata Filimon ne en ja Nyasaye lakini nong'eyo ni gima Onesimus ne timo ne ok ber. Onesimus kanong'eyo nosefwenye to no owuok kuma ne gidake maniluongo ni Kolosai. Kowuok kuno to ringo tikono wani kuma nodhiye niluongo ni Roma. Roman kuno ne bor kabisa. To nowuotho mochopo. Kochopo kuno to chopo ir Paul. Paul mabikono anen jatich Nyasaye. Nochopo ir ng'a? Ir Paul. Nosetiyo ne Nyasaye ndalo mang'eny. To nochopo momake motere jela. To kotere jela kuno nokoweyo wach Nyasaye. To kane gin e jela kuno ne gin gi Timotheo. To kane Onesimus ochopo irgi to gikawo Onesimus kaka achiel kuomgi. Nok ging'iye kaka jaricho. Ne gikawe kaka achiel kuomgi. Gipuonjo Onesimus, Onesimus oyie kuom Yesu Kristo. To koyie kuom Yesu Kristo, to en be nodhi mbele gitimo wach Nyasaye. To kanodhi mbele gitimo wach Nyasaye, wayudo ni Onesimus nong'eyo wach Nyasaye molokore, mowe timbege duto manotimo chon. Tadiera Nyasaye noloke nikech ok ni Onesimus ne ok ong'eyo wach Nyasaye. Nong'eyo, lakini ne en dhano emomiyo notimo gik mane ok onego bed notimo. Kane Paul gi Timotheo osebedo kode mopuonje, ong'eyo wach Nyasaye mochako mako kendo. To Paul neno ni kik adong Onesimus kae, dwana tim nang'owa odogi ir Filimon kuma nodake. To par ni nowuok ir Filimon nikech nokwalo, niluonge ni jakuo. To nong'eyo ni kaso oseng'eto ni biro make. To Paul neno ni mondo mi ondik ne Filimon barua. To ndiko ka gin gi Timotheo gindiko ne Filimon barua. Okwa Filimon mondo mi otim ang'o? Oyie okaw Onesimus kendo mondo mi gibed kode. To okono Filimon niya, andiko barua ni kang'eyo ni iyie kuoma an Paul. Paul ma nomiyo Filimon ong'e wach Nyasaye mochako timo wach Nyasaye. Takwayi ni mondo mi iyie ikaw Onesimus ok kaka jatich kendo to ikawe kaka jatich Nyasaye, owadwa e kuom Kristo. Kwa hivyo odhi omiye barua dhi ne Filimon. To barua kosedhir Filimon, muma ok konwa ka Filimon noyie mondo mi okaw Onesimus kendo. To wang'eyo nikech Filimon ne jatich Nyasaye, nyaka noyie mowinj wach ng'awa? Paul. Kaka Paul nokone mondo mi okaw ng'a? Onesimus. Mondo Onesimus odhi mbele gitiyo ne Nyasaye. To ka in nyathi ma intie dala kanyo, sami timo makosa,
Itimo nang'o? Iwe wach Nyasaye nikech itimo makosa? Ok iwe wach Nyasaye nikech itimo makosa. Idhi mbele gi gimoro amora mitimo nikech dhano e makoso. To neno ni Onesimus nikech noseng'eyo wach Nyasaye chon. Nokoso to nong'e makosa ne. Oringo mondo mi odhi oyudi kama onya yude konyruok. Tadier Nyasaye ok we joge. Ng'ata moyie kuom Nyasaye mano e ng'a ma Nyasaye nigo seche duto. Kano dhi ir Paul mokono Paul nokoriembe nikech koro in jakuo dhi mabor. Paul notimo ang'o? Paul noyie mokawe mopuonje. To janyuol ka in dala kanyo, be ipuonjo nyithindi? Be ikonogi gima rach? Onesimus nong'eyo wach Nyasaye, to nikech ne en dhano, notimo makosa. Oyie makosa ne ma odhi mbele gi ngima mar tiyo ne Nyasaye. Kawasomo buge moko be wayudo, kawasomo buge moko e wi Onesimus, wayudo ni Onesimus nodhi mbele gi tiyo ne Nyasaye kanosedok ir Filimon. Fabro somo e buk mar Isaya, wes 40:31, dhoge wang'e matindo 31, wacho niya, to joma oketo genogi kuom Jehova Nyasaye, tekregi noduogi. Gibiro huyo mana ka ongo mafuyo gi buombe. Gibiro ringo to ok gibi bed mool. Bende gibiro wuotho to tekregi ok norum. Onesimus nowuotho, wacho ni nowuok Kolosai kodhi Roma, to kochopo kuro nodhi mbele gi wach Nyasaye nikech nogeno kuom Nyasaye. Nyathi man dala kanyo, seche duto te wadhi kanisa ipuonjowa. Gimipuonji e kanisa, be iluwe? To gimoro amora mitimo e ngimani, be en gimitimo maluwo wach Nyasaye? To kikoso, be ikwa ng'wono mondo mi Nyasaye ong'woni? To king'eyo wach Nyasaye, kata wan jonyuol mabedo gi nyithindwa ot, kata janyuol masani obet kanyo, winjo ka wawuoyo gi nyithindo matindogi, be ikono nyathi ni gimitimo ni rach? Be ikono nyathi ni gimitimo ni ber? To ka duto te otimore e nyim Ruoth Nyasaye, wang'eyo ni nyithindwagi gibiro bedo nyithindo mabiro dhi e polo chieng' ma Yesu duogo. Erouru kamano, walemo. Erokamano Nyasaye kuom miyowa sani mar wuoyo gi nyithindo matindo. Wang'eyo ni nyithindo gi pod tindo, samoro wigi wil, gitimo gik moko nego gitim. To wang'eyo ni ka gibiro kuomi tibiro nyisogi yo mondo mi gimed timo gik mabeyo e piny ma wantieni. Wang'eyo ni warito duogo mari, to ka warito duogo mari ok wagombi ni mondo mi wadhi wawe nyithiwa matindogi. Wagombo ni mondo chieng'no kochopo to wawuog warom kodi gi nyithindo duto te ma wan go ma wapuonjo seche duto. To ka wang'eyo ni wakoso, mondo mi wakwa kosa ma wakoso, mondo mi ing'wonwa. Wawacho matin go e nying Ruoth Yesu Kristo majawar. Amen. Erouru kamano. Nawacho ni nyinga Morin, awuor Nyaranga, an japuonj nyithindo, apuonjo nyithindo kuonde mang'eny, tawuok e kanisa mar Motela SDA Church. Namba na mar simu en 0713 869 176. Erouru kamano. Nyasaye mondo bed kodi.